Mheshimiwa, mar ngima ni ji osesomo, ji osewinjo, en mana teko mar Jehova Nyasaye. En ranyisi ni Nyasaye nyalo goli kama intie gi kama odwaro ni bedie. Sani in e kom mar bedo jaod bura ma Lang'ata. Iluongo ni Lang'ata 001. Onge 00, en mana Lang'ata. Lang'ata kende. Lang'ata 1 kende. Okay. Erokamano ahinya. I withdraw. Okay. And apologize. Wan gige achiel nyaka ne wabed gi sirkal mar broad base ni. Be nitiere ber ma oganda Luo oseneno? Nikech une joma nokwongo telo mokwongo. Winji babana. Yes. Okang'eyo ni ntie gima ng'ato nyalo kono jaluo ma winji makoni ni sirkal rach. Iwinjo maber. Nikech jaluo oneno gi wang'e gima tiyo gi sirkal en masani. Kidhi kata iwuoyo gi ng'ato ma be kawuono mikone wach jatend piny, bro koni ni dhire marach, aye miriambo an aneno gi wa. Kapo ni in ng'at manonyuolo mabe ma ng'ato koni kata chiro ma Soko Mjinga, nitinde kidhi chiro Soko Mjinga lam nitie, kidhi Sauriako lam nitie, kidhi Sofia lam nitie, kichiemo nyal kinyi lam nitie, kichope dho nam kuonde mane mine pedhe rech piny kachacha, sani gin gi modern market. Paya mineno cha ma oger manyien, ano nyuola wago abal kanyo. Kani pod chon meli Kaviron Mudoga Lestas ne biro chung kanyo ero kendo kawo ji tero Kisumu. To no biro mano kethre makata manandorruok nyal gowe. No chopo kuma paya kacha mine wane luoke mana lewni to gigine gi jok malupo kanyo ero. Iwinja? Giod mabati moro ma. Giod mabati no ngene en gamo. Macha ne store. Nene mane store mane kameli obiro to gik mokeso kanyo teno mena ten lewni makalestas obiro Kavirondo obiro te kao te soye ye kanyo tipango meli ochocho mokisumo kata dhembeta. Iwinja? Sanie kidhi kacha bineno the standard mar payacha. You can't believe. En gima ber kendo los. Kendo I hope nikech negi wacho ni jo shipyard osechako loso ferry gi meli mabroga biro kanyo ero kawo ji kendo dhi. Will be a very good thing. To kata we mano, nyocha ne wan Siaya gi jatelo. Kidhi Ugunja kacha dong neno sidindi koro oyudo market manyien. Ocha igero. Affordable housings ma Siaya ka ochose chopo grofa mara 5-6 kane wadonjo ne wanene kacha. Stadium ma Siaya cha ocha idhi tieki kendo ne jatend piny wacho ni kiny ni week mwache moni contractor dhi donje kendo wacho ni ma Siaya cha dhi bet maber kata maingo ma Homa Bay. Iwinja maber. Kidhi Kisumu ndara ma Muhoroni Mamboleo ocha kendo neno kadhi mbele. To magi gik ma jatelo Kabonyo Kanyagwal kacha project cha dhi mbele. Gin gik mang'eny madhi mbele ka gi ka kineno tich madhi mbele Migori mana nikech winjruok mineno koro wan gode. Iwinja? Koro gima nyalo wacho an kaka Felix Odiwuor kik waaye gini